Millicent Adhiambo, Ramogi. Jamaundu mapoko yangi no monjo nyamburko mane utingo jaod bura ma Fafi Sala Yakub kachiel kod joma moko e gweng ma Dagega seche mane giwuok e gwenge ma Gal Magala e iko mar jal moro mane onegi. Monj ma kamano chal mar chulo kuor tok no negi ji auchiel e gwenge ma Kunaso boma ma Garissa. Jofwambo adek bende yudore e monj ma kamano kendo ponde te sendo bila ma Gal Magala e monj motieno manyo sendo bila ma Gal Magala e monj motieno manyoro mi waler mathoth. Gwenge Magala e sub county Mafafi, jogo mochung ne arita e gwenge go kod jogo mochung ne arita e county no kachiel kod Jotelo okumo chenro duto mag kunyo mwandu mantie bolo. Putting a complete stop to gypsum mining with effect from this Monday coming. We're not going to allow any mining to be undertaken or any vehicle carrying gypsum to cross this bridge. We have also agreed to stop quarry mining, stone quarry mining. Hii mawe ya kujenga manyumba. Kaka yorno mar gengo monje mamoko, chenro mag pogo lo bende okum ahinya to e gwenge ma Kunaso kama nek makamago notimore. We are also putting a complete stop as a county for now to any plot allocations. Hii shida ya plots na watu kuleta mabarua za orongo fighting over plots. Until further notice, we are stopping any plot allocations so that we can bring sanity to that as well. Governor Garissa mane osomo lokruoge makamago olieko ne gibiro mayo ganda dhoudi machulo kuor gige lweny magin godo komedo ni bende gibiro kaso chenro mar ndiko e tich obila mabalang. We have agreed with the security system that there will be complete disarmament. It has been mentioned that there are a lot of illegal firearms in this county, and that is a huge worry and concern for us. Finally, we have in the past we have agreed to do 2 police stations, one in Kunaso and one in Burburis area, 2 places where we have been seeing action. Commissioner ma North Eastern John Otieno to korka kore owacho ni gisenyiso jogo mochung ne arita mondo tima pedha ne jomaundu mane onego ji auchiel moriwo nyaka jopuonjre adek mag skunda sekondara. The criminal elements that were involved in the heinous act yesterday, the security operators are under firm instructions to ensure that the concerned persons or criminals are brought to book, and that is going to be done within the shortest time possible. And we have agreed with the security agencies that they will take the necessary steps to bring to book all those criminals. All those who've done that kind of heinous acts must be brought to book. Jotendin mawuok e county Garissa bende okwedo nek mane otimore Kunaso kod Gal Magala kama jomaundu mapoko yangi nonego ji 8. Jotelo go e bori uruok mar Supkem koro kwayo sirikal mondo tima pedha mager kendo neno ni jogo mane otimo maundu makamano omaki. Kabende gikwayo imams mondo land kue kinde duto e seche magichokore muskiti. We appeal to authorities to act promptly to prevent further loss of lives and restore a sense of security within our communities. Kila imamu katika msikiti yake ambaye ni Friday sermon aongee juu ya amani, juu ya usalama na umuhimu ya usalama katika jamii.